Aga jopuonj ma bende koro nitie kar kanyo mane osing kanyo kod migawo mar somo ni gidhi bedo kanyo ka indiko manyien. Nok mar omenda, yueyo mano ukawo e yo machon. Nukawo yueyo e yo machon nang'o e sikunde, mano mar midterm. Kaka kesha ne wase plan wadhi bedo gi conference. Adieri mantie ni kesha nondiko ne jatend migawo ni mondo wabed gi after mobie chien matin mondo wabed gi ndalo abich mitime conference. So conference ok inyal timo ndalo nyiso nyaka ndalo moko ariyo adek di travel nikech ma gima national. So mano is one reason momiyo nyo wakawe days go bedo mang'eny matin. Namba ariyo, sikunde nyokech kayo ji e sikul. Jonyuol pok ochudo malong'o. Koro nwamiyo gi period moro gibedo gi nyithindo dala kidogo bende gimenye ndalo moko matin. Maka koro biro yaw sikul e juma manyien, at least fees ochule maber. Principals oyudo kaka nyalo ng'iewo chiemo. Owado mate wach, koro manyikwara mogi duto nego ng'e mano to adieri mantie. Gitime chandri sani. Kwa yaw sikul juma manyien to gikele gimoro. Eka dwa ng'iewo chiemo, eka nyithindo nyalo bedo skul. Principals mane boarding schools, thothgi nigi high blood pressure. Nikech wach kaka achiedh nade, nikech nyithindo gi koko chiemo, to gibiro gomo, gin ging'e ni chiemo nitie. So, ma was a good opportunity mar jonyuol mondo sani gigol chandri gi deposit pesa e bank. Makiyaw sikul, to skul ka skul oyudie gimoro. Kamano jaduong'. Erokamano ahinya. Kama koro ilose kar kanyo, nyalo bedo ni adieri nok mar omenda ema nomiyo uloro sikul maduong' ahinya. Ok en kata wach romo madhi Mombasa ni, ma untie odiochieng' ma kawuono. Nok mar omenda kama walose kar kanyo.